Ogai mar obila Douglas Kanja otimo limbe mapoya e alwora ma kwa Binzaro mayudore e kaunti ma Kilifi kama oseyude ringre ji 34. Kanja manolimo bunguno olando ni fuonde mamoko 102 mag dhano oyudi kendo mopogore kod ringre 34 motelo. Kanja olero na apisa mag okwach kich dhi nyime kod nonro matut kendo machiegni ni gibiro chiwo duoko ne jopiny ewi wach magirito mar kama ringrego eko nyalo bedo ni noae. Kata kamano okoni maromo achije 11 osemaki kitudogi kod njore makamano. From the word go, I said that we want to work as a team. We want to work as a multi-agency. We want to engage everybody, from intelligence collection, the community, the leadership of the communities, and everybody else. We working together, we can be able to overcome this. But you must also remember that this is also a very, very expansive area. It's a forested area. Shakama Ranch is over 50,000 acres of land. So it's a huge, expansive forested area. And for that reason, it needs all of us to come together so that we can be able to overcome that.